Mienjo tok tho mano mar migosi Raila Amolo Odinga. Erokamano. Mokwongo, Raila noloso party maduong' mogik. Awinjo ka Wanga wachega ni the south of Sahara and north of River Limpopo. Limpopo. And ok en gima yot loso political party mondo ochop kama ODM ochope. It is not easy. Political parties kaka koro UDA dong'eyo kaka ji defect to UDA is just 3 years old. To defection ng'eny seriously. To ODM osebedo gi numbers for 20 years koro. Omiyo I think that is one of the greatest legacies ma Raila Odinga. But ochopo kama koro chal ni onge ng'ama nigi vision mane Raila nigo mar ODM. Emomiyo iwinjo ka waneno chochni mosebede. Kila ng'ato temo nyiso ji kaka ne en close to Baba gi gima nonyise the last thing manonyise ka Baba pok otho. To sani king'iyo bende nitie jo ODM mosekoni ok gibro weyo legacy mar Baba olwar kamano. To gibro hold on to it nyaka the very last minute. To bende nitie jok ma ineno ka gima gin ok ne gin aligned gi party decision mar tiyo gi broad based. King'iyo Edwin Sifuna, the secretary general of the party, king'iyo governor mara James Orengo, gin gi joma wacho ni fine ne wan e broad based but that mano was not the final decision mar Baba kata kapok for 2027. To giwacho ni there is no particular point mane Raila okoni wadhi support ng'ato in 2027. To Raila, Edwin Sifuna osebedo kawacho very strongly ni who told you, Raila nowacho those words, "Who told you that we are not going to field a candidate in 2027 for the president?" Omiyo nitie gongruok mosechako bedo. To an gadier ni gongruok ni ok en ena ma within. Nitie jok ma bende wuok from outside matemo gine mondo mi gongruok obedie mondo unity mar ODM kik bedi. Emomiyo iwinjo ka jomoko wacho ni what gidhi support, they will either be in government or they'll be part of the government. To jomoko be winjo ka koni ODM must maintain its independence and its values as a party. Omiyo kadhi mbele, an gima aneno, aneno ka pogruok dhi bedo maduong' e ODM. To nitie jok madhi loso party gi kowuok e ODM. Kowuok e ODM. To gidhi wuok. Erokamano ahinya. Akia ni Evans ni inene e yo machal nade? A support gima Okayo wacho.